Picha mosebedo kalandore mbui manyiso kaka igoyo radar nyako moro gi chwo adek medo nyuolo paro mopogore opogore e ratiro mag nyithindo manyiri e pacho ka. Tim makamano manotimore e alwora man Kareta e kaunti ma Narok nyiso kaka nyakono igo radar go wetene wirani nodagi ni ok onyal tedo ne dichuo moro mowetene ne dwaro ni mondo tedne. Apisa mag obila koro chaka pedha mar manyo chwo adek go ka nyakono sani yudo thieth e kar thieth maduong' ma Narok. Kaluwore ni nyasi matimore e kaunti ma Narok tarik 1 dwe mabiro, Jaod Bura Rebecca Tonkei kod komishona ma kaunti ma Narok Kipkech Lotiatia okwedo mokalo wachno. It has happened, unfortunate, in my area, Ngareta, and as we speak tunashukuru pia county commissioner kwa sababu wakati ripoti hii imefika county commissioner wa Narok na asasi zote za kiusalama, tunashukuru sana na tunaomba iendelee hadi haki itendeke. Hiyo sauti yake, hiyo kupigwa kwake, tafadhali tusimamia haki ya Semeita.